Entare prario kod ang'wen dwe mar ariyo gana ariyo prario kod abich odiochieng' makoro ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kaachiel gi jatend piny Kenya William Ruto onyiso ler ni gidhi tiyo kanyakla. Wamiler nyakora mga jwang' e chenro mar ramany piny machiegni e Ramogi TV waikoni mathoth ka bende ng'eyo ni ka en wuok tich kamae wantie gi kidienje ariyo kwasekelo wechego manyien bang'e wadhi bedo gi twak gi Jacob Ogambo ma en jakom riwruok bodaboda ma Kisumu. Wadhi tudo achiel kachiel kod e studio ma Kisumu bende wadhi twak e wechego motenre kod chike manyien ma koro osekadh gi Senate kata kamano gikore dhi kadhe gi od bura to kapok okadhe gintie kod nitiere ng'ur ma gintiere go kotenre kod chikego ma giwacho ni gidhi nyoro gi kaka jo bodaboda. E sekta no nyakora mga jwang' wadhi winjo koya kuome mondo winje ni to ng'ur maiga ma gin go to gin okenge mage geto kao duto e twak mar rameny piny bang' weche manyien kaka pile arwako pachi live mar ote machuok wantiere kacha ariyo adek auchiel nono ka bende wantiere live e Facebook Ramogi TV KE mbui mar S kacha gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Magi e thuond weche. Dinga, we close ranks as a country and focus on what we can do. And in due course, we're going to announce our way forward. Koroler oseneno mar yango winjruok mar siasa e kind jatend piny Kenya William Ruto mar UDA kod Raila Amolo Odinga mar ODM ka koro gisingo tiyo kanyakla. Private hospitals ok tigisha twang'e kechonge tende mondo ginyiso no register the kamora mora shati to kichopo tiko nigi mopogore. Anything that has been done here we have paid. Hata mnaanza kuona marisiti mkononi. Midhiero mar yudo thietho kwa komoko kuom osiptende mag jigwegi bang' osiptende go ng'anyo thiedho jotuo matiyo gi okumba mar SHA. Nyathini koro is no more. Omiyo wan wakawo mana thuolo mar nyiso sirikal mondo otim uchunguzi maber mondo wang'e ni jok mage monego Fred. Obila ma Homa Bay nono nek mar jabodaboda moro maringre okwanye dag minyaga e chiro masoko Mjinga e boma ma Homa Bay. Machiegni nyakoro mga jwang' e chenro ni mar rameny piny wantie gi jaloko marwa Liz Otieno nyinga Lydia Okeyo. Machiegni wabiro siemo kama piny Kenya dhi chomo e yor siasa. Mano en ote ma ogol kawuono ko jatend piny Kenya William Ruto kanyakla gi ogai mar ODM Raila Amolo Odinga ma obede twak ma kanyakla e par jot ma jatend piny Kenya e boma ma Mombasa. Dibed ni wuoth koro chako nyakoro mga jwang' mar ODM riwore kod UDA. George Bati miyo waler. Jumachiel gi ndalo ariyo nyaka ne ogai mar ODM Raila Odinga rem yudo kom mar AUC e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia kama ne gitiye kod nyamburko achiel gi jatend piny William Ruto. Kuom thuolo machielo, osiepe kind Raila Odinga kod William Ruto nenore ka gima medo twere. Kopogore kod gima wuok e dhogi, kit mosruok margi nyiso gima wang' mar adek ema nyalo neno. Mana kaka jatend piny William Ruto ne owacho e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia ni kopogore kod ng'anyo mar Gen Z, manyo kom mar AUC ne en thuolo machielo mar kelo piny Kenya kanyakla. I am very confident that this moment is going to give birth to yet another moment for us as a country to work together to build a new momentum for Kenya. E par jot mar jatend piny ma Mombasa, jatend piny kod ogai mar ODM Raila Odinga gi wach mawuok e dhogi medo nyiso singo mar chiwruok margi e neno ni Kenya obedo moriwore. This morning, as has been said both by the DP and Prime Minister Raila Odinga, we close ranks as a country and focus on what we can do for Kenya. The necessary political capital that is required to move transformative programs in our country now exists courtesy of the broad-based government. Ewi penjo mosebedo ka gidore ka ODM nitie e sirikal kata oyo. Raila Odinga okoni odhi sumo paro mar jokanyo kendo biro chiwo yo ne jokanyo mage machiegni ni. More importantly, we are also available for Kenya. I'm back home here. I'm going to meet with my friends, my supporters, and I'm going to consult widely
what's going on forward, and in due course, we're going to announce our way forward. Kata obedo ni onge wach ma achiel kachiel mowuok e dho jotelogo manyiso tiyo kanyakla e kind ODM kod UDA. Moko kuom gik ma wang' mar adek mar fwambo neno gin moko kuom ranyisi ni iro dipo ka ok onyiso mana tie mar mach, to en ranyisi ni gimoro nyalo bet ni tedo. Ewi mesa, tie mar bugi ariyo moyiedhi ma ithoro mana ti godo e keto girimiti. Bedo mar okil Paul Mwangi ma en jang'ad rieko ne Raila Odinga e weche mag chike, kod ten mane Oburu Oginga otenogo wadgi Raila Odinga romono, gin gik mamiyo romo bedo mopogore kendo nyiso ni nitie gimoro machal ni tedo. Romono bende ne oyuore kod jakom duond bura mar ODM Gladys Wanga kachiel kod jakom mar duond bura mar UDA Cecily Mbarire, gino mamedo nyuolo paro ni chalo kagima mbaka mar tiyo e twech achiel ne ochuo chieng' ka dho nam chumbi. Ka gik matimore chal kod asere malewe siemo kamale nitie, wuodh 2027 chal mamedo mako mach ka wang' koro keti mar neno ka ODM biro riwore ayanga kendo siro William Ruto e yiero ma 2027 koso gibiro chung' kigin. Baba Mars, karibu sana. George Bati, Ramogi TV. Romono mar ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto e kajot ma jatend piny Kenya e kaunti ma Mombasa osekelo paro mopogore e kinde mamoko kuom jotend siasa. Makaluo to wacho ni Ruto osenyiso siep maber ne Odinga kod oganda luo duto. Jafo mara George Juma ntiere kod ler mathoth. Nyisa kanyo ni George Juma loso na report no nyakwara mgajwang hang no miwa godo thuolo machuok kende koya sani. Kata kamano wadhi mbele wadwa jatend migao mararita Kipchumba Murkomen oyango ni jopiny Kenya mohewo 20 mawuok Tondo Nyang' e kar chung'od bura ma Turkana North onegi kod jonjore mag Dasnek mawuok e piny mar Ethiopia e monj manyo otimore odhiambo mangeso. Kolose kinde limbe mare gwenge makono mapod ni kod liet kalore kod monj makamano ochiko jotend arita mawuok e Hoho mar Okak mondo omi otudre kod jotend arita mawuok e piny libamba ma Ethiopia mondo obede romo kendo gineni ringre mar oganda jo Kenya manyocha onegi oduok pacho kachiel kod mwandu mage. Nilihuzunika sana kusikia habari hiyo ya kwamba watu wetu wamepotea. Watu zaidi ya watu 20 saa hizi, hata zaidi ya 20 haijulikani penye walipo. Hata kama wangekuwa wamepatikana, hata kama ni kusema wapo ama wapo, ingekuwa ni afadhali. Lakini watu wanakaa na anxiety na waziwazi, hawajui kama wote wamekufa, kama kuna wale ambao wanaishi, na hiyo ndio ni chungu sana hata zaidi, kwa sababu inatia watu waziwazi. Mambo ya kutafuta wale ambao wamepotea, wao ambao hawajapatikana, nimepatia orders regional commissioner wetu hapa. Mmeona regional commissioner wako hapa, tumekuja na yeye anatengeneza team kutoka kesho wakiongozwa na county commissioner, wataenda kuingia pale kuongea na ile serikali ya upande ule mpaka tukubaliane watu wetu ambao wamepotea wapatikane. Kode county ma Homa Bay ni obila county ma Homa Bay osechako timo nonro hewi nek mar jaboda moro ma chich ni nyocha onegi kaeto ojwang' ringre e otogoro mar Minyaga e tok chiro soko Mjinga e boma ma Homa Bay. Ringre Fred Abadi noyude gi johala kalewo e pi Minyaga mantiere tok chiro no bang' kano lal giko odira mokalo. Jafo marwa Ali Abich nigi ler koya e county ma Homa Bay. Okinyi makawuono jopiny kaachiel kod johala e chiro ma soko Mjinga e boma ma Homa Bay ne obedo kod buok maduong' bang' kwanyo ringre jaboda moro ka ojwang' e otogoro mar Minyaga manitie tok chiro ni. Jago ne wacho ni ne owuok dala gi giko dira mokalo kendo familia mare osebedo kamanye bang' kane orem dok dala. Ka okinyi makawuono jopiny ne obedo kod buok maduong' bang' yudo ka ringre lewo e pi Minyaga ni. Kijana ni nyoro wamanyo nyoro chakre okinyi nyaka godhiambo. Wach motimore kawuono ni ne onge pachwa kabisa. Nyathini nyocha owuok dala chieng' Saturday godhiambo ka gibiro yweyo town ka gi osiepene moko mane gikorego. Kasto osiepene go kanyoro wapenjogi to ginyiswa ni nyathini nowuok owegi kuma ne giyweye. Omiyo wan wakawo mana thuolo mar nyiso sirikal mondo otim uchunguzi maber mondo wang'e ni jok mage monego Fred. Kech nyathini komokwanye ni nenore ni no gigoye kumoro kasto gibiro gibole ka.
Jopiny manokwanyo ringre rawerano wacho ni ringreno ne ofweny gi jaohala moro ka olewe wi pi, ka giwacho ni gin kod chich ni rawerano ne onegi kamoro machielo gi jonjore moko mapok ong'e mane oting'o ringre ma odhi ojwang'e kar minyagano. Ne ambe a patrol e chiro kae, to bang' dakika moko madirom 35 kamano, tayudo sime kowuok kuom members wa mag chiro. Ne gikwanyo body moro e drainage moro ma tok chiro soko Mjenga kae. Koro ambe kabiro mondo achuo mabedo witness maneno ka body ni kanyo, tagocho ne chief ka inform e gimotimore, mwawinjre kode, ma chief obiro area mobiro moneno witness. Ok wawinjo kwa mor gi wachni. Wuoyni nonegi to kel mana kama watika. Jogo matimo ohala e chiro ma soko Mjenga wacho ni kar minyagano koro osekwanye ringre madirom adek midhi tibolo kanyo, ka giwacho ni jonjore tiyo kod thuolo mar wito ringre kanyo endo kaluwore kod rach mare kane gikwayo sirikand kaunti mondo olose kar minyagano. En kama osebedo ka mae nek ok nek mokwongo. Nyathiwa ma nyako notho loka cha, notho modhi moro be ando tho gi bathe kocha, ogula nomwomogo. Koro wakwayo kaunti government okanyalo maka wacho gino ni gibi gilosnwa gini, gibi gilose mondo gidine by next week. Dango kwa inyire to jimero to wange mabiro chalo kaka Nairobi manche ni nyumba ji kama chiegni to ji okong'e ni nego ji. Gini nyalo duok medore ka ma ji nyalo medo kendo ang'owa nyumba jomoko ka kako sen wange ni kar bugo ni ji biro medo nyumba dak gibi gilornwa gini. Ka adwa bedo kar nyumo jomotho, ogeng'nwago, odinwa ka, olosnwa daraja kata pod obedo ni chiro pod iloso, ok tam wang'a yo ni losore. Nek ma koch ma jariemb apiko ni endi okelo kiondogo ne johala matimo ohala e soko Mjenga kaendi kod alwora mare, ka gidwa ni mondo sirikand kaunti omany kaka loso bugo mar minyaga ni endi ma giwacho ni osebedo ka kelo pek e alwora ma chiro ni. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Thieth mag ji giwegi e kor gwenge medo keto kata bedo kod ng'ikruok bang' Kenya Association of Private Hospitals riwore kod jowadgi mag Rufa e chungo thieth ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA. Kaka Judith Omondi lero watend ute thieth ma walimo kawuono ywak ne gipodho nikech pek ma okwako SHA, ka jotuo bende ywak ni thieth kokale ofuke mag pek ma ok ginyal nyalo. En chandruok ne jotuo ma olimo ute thieth mag ji giwegi. Odiochieng' ma kawuono ka thoth ute thieth lai mar thieth odok piny, jotuo ma pod ni ka ofuko ema wuoyo. Limbe ma okwongo mane watimo e kar thieth ma Nyanchwak Kisii, jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA yudo pek mar thieth. Tuko Nyanchwa na tumelazimika kulipa kila kitu. For anything that has been done here, we are paid. Hata mnaanza kuona marisiti mkononi. Yeah, but this is because maybe the arrangements have not been made well. Sisi wengine tunaweza kujilipia, lakini iko wengine nimeona hapa wanalia sana. Wanalia, they are not able even to pay. Wanasema mpaka tutumie kasi. Nilipokuja hapa niambia kama ni saa itabidi tungoje. Kama ni saa itabidi tungoje ama kuja siku nyingine. Na mgonjwa anazidi kuumia, sasa itabidi nitafute pesa kumshughulikia. Kisumu kar thieth ma St Jairus pod jotuo onge ler malong'o. Give come out very clear ngiso ni what's the way forward. Kapo ni private hospitals ok SHA to wang'e. Kechonge tende mondo ngiso no register the other kamora mora SHA tiyo. To kichopo tiko ni gimopogore. Kechewa biro ka ukinyi to kono gimopogore gi gima wasebedo kwa winjo kaka gima sirikal wacho. E kaunti ma Migori kar thieth ma Kidiva, telo mare yango ni SHA ni kod gope gi mag NHIF maromo $52 ka mar SHA to romo $6 gino ma osemiyo gibedo e lai mar ute thieth ma inyalo pe kinde mora mora. Let us last week the auctioneers were on my neck. I had to take up a loan to offset a bill for a particular supplier. NIF owed me 52 million, and the SHA right now, I'm not very sure, but it should be around 6-7. Kaluwore kod telo mag ute thieth ma walimo kawuono, onge dok chien thieth mar SHA ok bibedo nyaka chop winj dwachgi. Si kupenda kwetu, inatuhuzunisha zaidi, lakini hatuna dingine sababu hatutaweza kusustain hizi huduma kama hatuwezi pata malipo. Ndio maana tunajiunga na Wakenya wengine kukashifu hizi insurance ambazo ama hizi bima ambazo zinafaa kusaidia Wakenya
because we know wao wamelipwa na wanafaa kulipa for the services but they are not paid. Hawalipi. Wacha watusaidie tupate malipo, tuendeleze huduma. Chandruogni nyalo bedo malach bang' riwruok machielo mar ute thieth mag ji giwegi, Kenya Association of Private Hospitals, riwore kod jowetegi mag Rufa e ng'anyo. Riwruogni ni kod ute thieth 300 ka Rufa to ni kod ute thieth ma ohewo 600. Gope duto mag NHIF ma piny owacho ni go romo bilion 30. Judith Omondi, Ramogi TV. Ywaruok omuoch e kind piny owacho mar kaunti ma Nairobi kod kambi keyo teko stima Kenya Power. Apisas mag kaunti no kinyi ma kawuono no opuko taka kendo odhiro nyamburko mating'o taka oko malok tich mar Kenya Power bang' kambi no ng'ado teko mag stima ka gidwaro mondo omi ochulgi gowi mar siling bilion 4.8. Apisa maduong' mar Kenya Power, Rosemary Odur, kata kamano yango ni kambi no oseduoko teko stima e kaunti ma Nairobi kokwedo tim mar kaunti ma Nairobi kendo dwaro mondo omi gichul gowi no. Nairobi City County over time has continued to raise issue with their bills, and we have had discussions. Over the last 2 years, we went to a process together with them to look at their dispute. And our team, together with their team, went out to verify the supplies, to verify the bills, and the process is just near completion. So we had an arrangement with them. We agreed at the end of last year. We sat together and we agreed that the bills that have been reconciled so far, they would start paying. They made a commitment that they would start paying from the month of November. But since that time, they have not met their end of their bargain. We have written reminders to them without response. And last week, we went ahead and disabled the supply at their installations because of unpaid bills. Daika na parko da beach bang sa chilo mudhiambo chendo enrameny pinyero kamano kum kende kete mana kera Ramogi TV. Victor Onyango wacho ni entiere kodwa mano wuod Madam Penina entie seme karabur mora hinya gi chenro kata no Sniper Achieng wacho ni entie Homa Bay Town. Michael Ngeso wacho ni entie Narok weche gichopo ne makare. Pamela Nyaliech wacho ni entie Eldoret kaeto Juma Stephen entie Maseno University wano Steve Juma kaeto Caleb Okoth be wacho ni Ramogi TV ler sori karungo mora hinya gi chenro. Ano bende ote maro kelo aluo Jakiranda kelo wacho ni oimoreka wacho ni baba oseyesio Rais William Ruto tamolo rais koro yie ong'ino awachane onge geno ngima dhano ma pacho ka sha otamore tiyo. Wayo matin mara many piny kik dhi mabor. Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar.
Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Awanya sacha, enang'o matimore, akia kata gima timore. Ini dwa miya tem nyaka karang'o, tang'o momiya kale weche gi te, konya. Ang'o marach kikushi? Ute, chujo kik chandre kuparo kumantie. Robi, mama nani kanye? To dana ser bro kale gi nyaka karang'o. Kotemo loko ngimane matin, to eno yudo tem moro machielo machando ngimane. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt. Machiegni kendo nyakorom Gajwang' chenro en ramen piny wadhi mbele gi weche manyien na singoni kacha ne ntiere report mane ilosonwa gi Jojo manyisa kacha ne oseikore. Romo mar ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot ma jatend piny Kenya e kaunti ya Mombasa osekelo paro mopogore opogore kinde moko kuom jotend siasa ma Kaluo wacho ni Ruto osenyiso osiep maber ne Odinga kod oganda Luo duto. Wawinje kaka Jojo ma lerno mathoth ka. Bang' lek mar Raila Amolo Odinga mar bedo jakom mar Africa Union Commission kata AUC podhe pi paro siwuok mopogore opogore ka utende kod kama yor siasa mar Odinga koro chomo. Romo mar Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot ma jatend piny Kenya e kaunti ma Mombasa bende ne omedo kelo paro ma opogore opogore. Piny for social stability dwaro jotelo ka bedo together. Ne nyaka beniga wacho weche manyalo konyo piny. Penjo maduong' ma joherago mag Odinga temo manyo duoko mare ento nyalo bedo ni romo mar Odinga kod Ruto temo nyiso kama yamb siasa koro chomo e pacho kae. And wang'eyo ni macha was a bold step mar ker mar chunge Raila Odinga sama koro ne wanyalo dware support. Ker obedo kodwa wan kode kanyakanya ka 2027. Amolo uno ganda baba so chungie gi Ruto konye Ruto. Nyati koywa konye miye. Sipika mabunge la wananchi e kaunti ma Homa Bay Walter Opiyo wacho ni omor kod romo mar Odinga ka achiel kod Ruto ka omedo ni doher mondo koro Odinga kodhi mana nyime kod siasa ma pacho kae. Siasa ma Kenya ka to Raila mong'e kore kako wacho ni ubiro miyo ji line no okomi joluo kende ubiro miyo jo Kenya mpango. Jatend migao no mateke pacho kae Opiyo Wandayi wacho ni ok ginyal yie mondo Raila Odinga koro rekod jotelo kaka jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua mowacho ni osebedo kaposo wechego mok ni kare. If that is the kind of ideology that Kalonzo wants Raila Amolo Odinga to associate with, then he is mistaken. Because we shall not allow that to happen. We shall not allow Baba Raila Amolo Odinga to be misused. Wandayi wacho ni kako oganda Luo gisiango jogo moherogi kod mago moko herogi ka omedo ni kako oganda gidhi bet e piny owacho motele kod William Ruto kendo yiero mabiro bende gibet e piny owacho ma idhi losi. We now know our friends, our true friends, and we know those who don't mean well for us. We stay in government up to the end, and in the next election, we also plan to be in the next government. Wach makamae nosiko jubendo manyando Jared Okelo, mane wani jatend piny Kenya William Ruto, osenyiso osiep makare ne Odinga ka achiel kod oganda Luo. I can confirm that President Ruto did what no any other person can do to you, including your blood brother. Ruto has exhibited true friendship, not just to Baba, but to my community. Odinga kinde romo mar jatend piny Kenya William Ruto e kaunti ma Mombasa ne wacho ni e kinde machiegni odhi golo chung' mare ka otenre kod siasa ma pacho kae.
George Juma, Ramogi TV. Counties duto mapacho ka osechoko gope turi mamiyo omenda magiyudo oketie chenro makare. Maluwore kod report ma owuok kuom apis janon buge piny owacho Margaret Nyakango ma bende lero ni gope moko osedak kuom higni mathoth kapok ochul. E kaunti ma Siaya, gope mag mwandu kod tije ma osetim to pok ochul romo siling bilion 1.1. Osara ma pok ochul jotije en siling milion 209, ka gope mamoko ma pok ochul gin siling milion 70. Gope go duto ka oriw romo siling bilion 1.4. Mae na taro mar chike matawo chudo mag omenda manochuogi e higa mar 2020 madwaro ni ka omenda nitie kendo oseor kwayo mar chudo makamago onego bed ni chulo gope go kapok ndalo 60 rumo. Thoth gope gin mag sekta mar gedo, mar apeyni kod gedo mamoko e kaunti no, kaachiel kod tenders mag chiwo mwandu ne kaunti ma osechokore 2015 nyaka 2023. E kaunti ma Kisumu, chal mar kaka pesa otiyo nyiso gope mapok ochul maromo bilion 2.3. Kata kamano, nonro mar omenda yango ni gope mapok ochul romo siling bilion 2.74. Gino makelo chich mar pogruok mar siling milion 7.1. Bende Auditor General yango ni chenro mag chudo manochiw mondo mi otim negi nonro ne oweyo oko gope mag udi mag apise moko maromo siling milion 27.4. Ewi mano, nitie gope maromo siling bilion 1.4 mano winjo bed ni chulo kapok okadho tarik 30 dwe mar 6, 2024. Ataro mar chike matawo omenda mag counties mano chuogi 2015 manyiso ni gope winjo bed ni omi pek kendo chul e samo winjore. E kaunti ma Homa Bay, nonro mar kaka omenda notiyo yango ni nitiere gope mapok ochul maromo milion 955 ka omenda gi omedre gi mane ok ochul 2027 nyaka 2023. E hiko omenda 2023-2024 gope mane ok ochul ne romo bilion 1.1. Gino makoro kelo kwan duto mag gope ma kaunti nigo nyaka bilion 2. Kata kamano, tend kaunti no ochulo milion 861 kama koro keto gope mapok ochul e siling bilion 1.19. Auditor General wacho ni gope ma odong' mapok ochul go odhi ataro mar chike matawo chudo mag gope madwaro mondo mi chul gope go e samo winjore. E kaunti ma Migori, gope mapok ochul romo siling bilion 1.7, ma bang' gope maromo siling milion 722 nochul. Kata obedo ni sama no winjo chulgi ne osekadho, gino ma Auditor General wacho ni odhi ataro mar chik madwaro mondo mi chul gope e sa mowinjore. Tim mar Harambee Starlets owuok pacho ka midhiamo ma kawuono ka gidhi e piny ma Tunisia ne tuke mag manyo tiko tuke mag pinje Afrika. Harambee Starlets biro rakore gi tim ma Tunisia tielo mar 2 mag tuke gi bang' tielo mokwongo mano bagi alap ma Ulinzi Complex wuok amodhi 0-0. Tim no mitayo gi coach Abeldino Demba nigi geno mar yudo loch e tielo mar 2 ka loch biro chwalogi nyaka e round mogik. Klepe duto matugo e lig maduong' mar adhula pacho kae no ng'ado tiko mar tielo mar timbe 32 e tuke mag FKF Cup mano bagi ngeso gi Jumapil e piem opogore. Klab mar Gor mano thichio e tielo mar timbe 64 season mokalo no ng'ado tiko mar tielo mar timbe 32 bang' lo klab mar Ogopa Gondi 3-0 e lap mar Dandora. Jotugo Onyango, Samuel, Austin Odhiambo gi Boniface Omondi duto nolo ne Kogalo. Komachielo klab mar Mofa mawuok e kaunti ma Homa Bay kendo tugo lig ma piny mar NSL bende no ng'ado tiko bang' loyo klab mar Shalima Gondi 4-0. Tielo mar timbe 32 ibiro bagi e kind tarik 8 gi dwe 9 dwe manyien. Waka oyo nyakoram gajwang' sechegi ma okse kadho dakika 27
bang sachela midhiambo aneno ka Faith Mzomo wachoni anyisa Raila Amolo Odinga ni oyie weche go mosebedo katimore, kata kamano wachoni erokamano ahinya Faith. Neno kanyo ote kanyo mar Harun oko kantira wendo kaunti wacho Migori wacho kanyo ni entiere kodwa odio twak no mar rameny piny waywe matin kwa duogo na singo ne wantie kod wendo wa mabende gie sani nyakwaro Mgajwanga gene no sekoreyo makare mondo mi watwagi ewi we mag motenre kod chike mabende sani ne iketo ne oganda go matimo ohala mar boda e pacho kae kan chik mabende koro giwacho ni biro rakore kendo biro donjore gi chenro mag ohala. Wadhi twak gi Jacob Ogambo kantie Kisumu waduogo kod twak makamanda kama chok kende omiyo kik idhi mabor wasebedo gi Liz Otieno kaka jaloko marwa waduogo banda kama chok kende. Marubani wanashinda pesa 50 in seconds on aviatashabiki.com. Kwa majina naitwa Gloria Sakwa, nikiwa mkulima mkazi wa Bungoma. Tusikuwa naamini ni kama inaweza kuwa kitu ya ukweli. Huwa naona tu kwa TV watu wakicheza wakisema wameshinda, nikajaribu na 50 bob. Huwa natamani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Si mchezo ya wanaume, hata ukiwa mama utacheza na utashinda. Win millions in seconds. Cheza aviatashabiki.com. Not for persons under the age of 18. Introducing the Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data, yani 1 GB daily. 400 minutes talk time to any network and free Airtel to Airtel. 100% rudishiwa on Airtel money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial star